Oimore kamora mora mabende yude RAMOGITV odhiambo makawuono nini mabende en ngeso mogika dwe mar achiel mano mahiga nini magana 2023 gikono mabende ji mathoth osebedo karito kagiwacho ni January odhi kendo otiekre kode. Kata kamano ero weche mabende waluwo odhiambo makawuono en mano ero mano mar ika mar ngire George Magoha kanyakla koda owadgi mabende oiko odiechieng' makawuono koket tarik ma ike ngire Magoha mabende en dwe manyien tarik 11. Bende wamedo luwo paro mopogore opogore mabende onyuolore kaluwore koda lendo madoma malo mogika e weche mag pogo mwandu mag keny mabende abobedo koda wendo mano okil ma twak godo matut kolero matut ewi ng'eto machalo koda mano. Weche mabende wamiyo peko odhiambo makawuono gin magi. Come we talk, come we have a conversation, come we talk about change that will give you jobs, change that will ensure that the price of fuel is reduced. Jotelo mag Azimio osingo bedo gi romo mokwe odiechieng' makiny e alap ma Jacaranda. After today, we'll still come back because we know that on 11th, you will be burying your brother, Professor George Magoha. And we're here to assure the family that you will not be alone. We'll stand with you. Kamiti machano liende ngire George Magoha oyango ni biro ike tarik 11 dwe manyien ka piny owacho olando ikrok margi mar kowe. Huyu bibi amekuwa akisumbua ndugu yetu kwa muda mrefu, hata wakati mwingine amemuuma mdomo. Miyo more gwenge ma Kakamega ochodo bath dho jaode kendo wango odgi ewi wach mawachore ni jaode umetone. Machiegni kendo iluonga ni Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Atieno kabende wechegi inyalo luwo e Facebook page marwa mano RAMOGITV kanyakla kod YouTube. Otemagi bende donjono en namba mar otemachok ma en 23-600. Mana en jatend migao mar somo ngire George Magoha ibiro ik chengeso tarik 11 mano madwe manyien. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom mano olando kony ma piny owacho biro chiwo e konyo ko Magoha kaka achiel kuom duoko erokamano ne tich makare ma Magoha notimo e pacho ka. Gachagua owacho ni kopogore gi kawo ting' mar kowo ringre Magoha dala, piny owacho bende biro kawo ting' mar pidho jogo duto mabiro chopo game e ywago Magoha kendo keto arita kwe makare e chenro duto maga kowe. Mano kanyero wachno mabende podo wamedo luwo kendo wabiro keloni bang' kinde machuok. Mano kawadhi nyime en riwruok mar mine ma maendeleo ya wanawake okwayo piny owacho kod kweth mar Azimio mondo onyakwe e kindgi kendo oket maino margi e riwo jo Kenya kanyakla. Kane giloso gi jofwambo, minego owacho ni giikore mar tayo chenro mag riwo wi oganda kamoro achiel kendo ni nyayo kwe e pacho kae. Bende gikwayo piny owacho mondo oketnegi budget e counties mondo konygi e chenro mar tayo rowere kod timo chenro mamoko ne konyo mine kod rowere e kelo dongruok e gwenge. We have resolved that through the Manyien Peace Advisory Committee, we explore dialogue mechanisms between Azimio, La Umoja, and the Kenya Kwanza platforms geared towards uniting this country to achieve one Kenya. As women, we cannot afford a divided country. Wamama ni kweli? Yes. As mothers of this nation, we want peace. And we shall be engaging our advisory team, because we have a peace team, to reach out to the relevant authorities. Serikali yetu saidi, rais yetu Ruto, sisi tunajua yeye asaidie sisi raia. Watu wamehangaika, watu karibu na kusha. Sisi tunataka viongozi yote wasimame pamoja, waite viongozi yake yote asimame kwa maendeleo, asimame kwa raia, watu wasikufe na njaa. Jotend Azimio mae kaunti ma Nairobi onyonoreni ikrok ne romo makiny lap ma Jacaranda oserumo kagilero ni romo makiny dhi chiwo yo madhi kawo e weche mag siasa. Kaka jafwambo marwa e weche mag siasa Chris Owino leronwa, josiasa go motelnegi kod jakom ODM kaunti ma Nairobi George Aladwa kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi mano magiwacho ni otemo bwogo MCAs mag Azimio ma Nairobi.
Kata odoko ni jatend piny Dr. William Ruto nyoro nyiero romo maggi, kweth mar Azimio ochung' kar tiendgi ni romo margi odiochieng' makinye e lap ma Jacaranda Grounds biro dhi nyime maonge dok chien. Ka otelnegi kod jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi George Aladwa kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jotelogo onyono romo ma Jacaranda Grounds biro dhi timore kendo kwayo johera mag Azimio mondo owuog oko kar rombgi. Naomba watu Embakasi East tukiongozwa na General wetu Babu Owino kwamba kesho kila nyumba, kila jikoni, kila kona, kila sehemu ya Embakasi East tukutane hapa. Come one, come all. Come we talk. Come we have a conversation. Come we talk about change. Change that will give you jobs. Change that will ensure that the price of fuel is reduced. Change that will ensure that the price of unga is reduced. Kesho ndio siku ambayo tutajua na kupata mwelekeo wengine. Mliona tulikuwa Kamkunji, mwelekeo umeshapeanwa, mwelekeo wengine utaongezwa kesho. Mambo ni bado, inaenda polepole. Jotelogo kata kamano oyango ni romo makiny idhi tim e yor kwe kendo kwayo piny owacho mondo omigi arita kwe moromo. So tunaomba kesho tunataka amani katika mkutano wetu. Tunaomba polisi, county police boss, Bungei tupatie security, na tunaomba kila mtu akuje na amani, hakuna mtu anafanya fujo. Jotelogo bende oseo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi mano magiwacho ni en bwogo MCS mag Azimio ma e kaunti ma Nairobi kalure kod chung' margi motegno. Wenye wanasimama on the way of change, the wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. Mmesikia kwamba kuna waheshimiwa wetu ambao sahi wako mafichoni wanatafutwa. Na tunataka kuambia Deputy Rigathi Gachagua, vile baba yetu amesema kwamba hatutambui orders zako ambayo unapeana kwa serikali kushika MCS wetu. Romo makiny dhi bedo romo mar ariyo mar Azimio e kwedo yiero ma jatend piny ka achiel gi miyo johera mag yo magibiro kao. E juma mokalo, Azimio ne obago romo maket gi mano e lap ma Kamkunji kama ogai margi Raila Odinga ne owacho ni okoyang William Ruto kaka jatend piny Kenya. E komachielo, mane en jatend migao matelo mag gwenge Eugene Wamalwa bende osiro romo mag Azimio e pacho kae ka owacho ni gin romo mag sumo paro ewi weche machando jopiny. Mkutano wetu is a national dialogue with Kenyans. It will be peaceful. Sio mass action na tunaenda kuleta fujo. Wakenya wako wanalia na wanauliza baba awasikize na awasaidie. Kauloso e dala jatend migao machon mar somo mosenindo Professor George Magoha e bore Nairobi, jalup jatend piny Rigathi Gachagua otieno ni Kenya Kwanza ema dhi beto telo nyaka yiero mabiro kendo nyiso Azimio mondo yie kod loch. So if you said you do not recognize us, then how would you ask for help from government? You know, some of these things don't make sense. And we are saying we are the government for now. Let us work. Let everybody accept and move on. Unajua maisha inakuwaga namna hiyo. Alafu tutapata nafasi pale mbele. Pale 27. Turudi pale kwa kiwanja tumenyane wananchi waamue. But for now, President Ruto is the president. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawang'iyo weche mag arita en ji ariyo nyowito ngimagi kama moko abich yudo thieth e osiptal maduong' ma Isiolo bang' rakruok manyowuok kaluwore kod dwar mar kwath. Jodak ma Isiolo ywak ni arita marach emomiyo monj makamano nokelo lal ka giseo jotelo kod apisas mag arita kwe. Joma notony e monjno to ywago kwe e kind jodak ahinya to e tong' ma kaunti. Dana Olonde miyo aler. E karod thieth ma Isiolo County Referral warado gi moko kuom jogo makwanore johawe bang' tony e lwenj kwath manong'och e alwora mar Mlango Burat. Komishona mar obila ma Isiolo Geoffrey oyango ni e kind jopith jamni mawuok e kaunti ma Samburu manyo manore gi gige lweny nyodonjo e lope moko ka gimanyo lum ne jamni maggi. Wachno nyo chwanyo jodak ma Isiolo mathoth gi wuok e oganda mag Turkana kod Somalia omiyo nyo gi yawo lwenj magina. Gikone jopith ariyo manyo chwalo jamni e puothe ma Isiolo nyo wito ngimagi e rakruok mar laro lum. The Samburu hunters invaded where the Turkana and Somalia are herding their livestock.
and they started shooting. So then they fought. During the fight, some Burus were fatally injured. Ji abich nyo yudo hinyruok marach kendo gimedo yudo thieth ka gombo gi maduong' en kwe e kindgi kod oganda magigoyo go tong'. Jodak ma Isiolo dwaro ni jotelo mag siasa mane gimiyo kombe yiero ma higa mokalo mondo nyuak twak mar tieko lwenj mag kwath ma kinde ka kinde. Even if you cannot be accountable to the human beings today, a time will come that you're going to be responsible before God. Even if we deploy many officers, security personnel, if there is no political goodwill among the leaders, the elected leaders, maneno ya usalama haita kuwa nzuri, kwa sababu it is all about the will of the leaders. Lazima wawe ni watu ambayo you mean what you say. Serikali ni yao, hawajali na sisi, serikali hajali na sisi hata kama tunamalizwa. Sisi kama raia tuko na shida, tuko na watu wanatuangamisha hadi mpaka makai yote. Sisi siku moja, siku mbili, makai wengine wale na siku nyingi najua. Watu 6 mahali moja, watu 12 watu mahali moja, watu 12 leo watu 6. Jotelo mai county no bende ngurni apisas magarita kwe magikwedo kuom koso geng'o lweny manyoro. Hata leo asubuhi ya leo nilipigia county commissioner simu, nikapigia simu ya kwamba kuna hali ataruki huko, akimbie huko aokoe watu. Lakini cha ajabu ni ya kwamba akuchukua hii hatua. Alichukua hatua baada ya kusikia watu wamepigana, watu wamekufa, ndiye analeta maiti, ndiye analeta watu majeruhi. Hii sio mzuri. Tuko na shida ya drought. Juu ya drought saa hizi watu wengine wanakuja kumaliza watu wetu. This is unacceptable, hatuwezi kubali. Mabiro ndalachiel bang' jatend migao mararita kwe Kithure Kindiki singo duoko kwe gwenge mamonjo siko njao. Diana Olonde, Ramogi TV. Wachno mabende wamiyo peka odhiambo makawuono eni mane en jatend migao mar somo Ngire George Magoha ibiro ik chengeso tarik 11 dwe manyien. Jatend piny Rigathi Gachagua kuom mano olando kony ma piny owacho biro chiwo e konyo ko Magoha kaka achiel kuom duoko erokamano ne tich makare ma Magoha notime pacho ka. Gachagua wacho ni kopogore gi kawo ting' mar kowo ringre Magoha dala, piny owacho bende biro kawo ting' mar pidho jogo duto mabiro chopo game e ywago Magoha kendo keto arita kwe makare e chenro duto mag kowe. Simfros Okinda leronwa chenro mar kowo Ngire Magoha kaka opange kod piny owacho. Dala mosenido Ngire George Magoha mantiere Lavington, Nairobi pod medo rwako welo mwachopo mar ywago jatend migao machono. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne ochopo mar chiwo ote mar mos e lo piny owacho kendo kuyo gi chilie Laktar Barbara Magoha kopako tich makare manotim kod Magoha e kelo lokruok e pacho ka. We are here as a government delegation sent by President William Ruto on behalf of government to come and condole with the family of the late professor and say that the government recognizes his distinguished service to the people of Kenya in the various capacities as Vice Chancellor, as Chairman of the National Examination Council, as Minister for Education, and the government would want to assist the family to give him a dignified send-off. Ngire Magoha ibiro iki chieng' tarik 11 dwe mar 2 higani e dalane manitiere game county ma Siaya. On 11, you will be burying your brother, Professor George Magoha, and we're here to assure the family that you will not be alone. We'll stand with you. Ringre mar mosenindo ibiro kow gi ndege mar jolweny chieng' tich abich mar tarik 10. The Kenya Defence Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial. Again, the family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day, and that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Rigathi bende nokawo thuolono mar lando moko kuom ting' ma piny owacho biro kawo e chenro mar miyo Magoha ik mondisore kode. In providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day, and that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Again, the family requested that we give some financial support
which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, our Department of Special Program will also provide food for the family and the mourners. And in addition, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gem, so that as we proceed to prepare for the burial, all the homes surrounding the funeral home, the home that is bereaved, they are also comfortable because there is food. Wadgi Magoa matin ngire Alex Nyabera Magoa no ikawuone dala gi Game County Masiaya nyasi ma jotelo mopogore opogore no yuore mar kuyo gi anyuola. It's a big loss and casts a huge cloud of pain and sadness over our nation. However, in our very lowest moment, let us reflect on what God says in His Word. Of us who knew about Richard's condition, we had a terrific time, but nothing serious, because we are created by God, and the same God who created us takes us away at His own. Ngire George Magoa no tho tarik 24 mar dwe mar achiel higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ahinya Simfros. Ka wadhi nyime ni johala machiro masichirai e kaunti ma Kakamega nochungo weche mag ohala e apaya ma Malava kuom kinde bang' kane gichungo gari moting'o ringre miyo moro ma bende ne gitiyo godo e chiro no. Johala go wacho ni jaohala wadgi ma nyinge Millicent Odhiambo nonegi jaode mane temo mar ike ka ok onywakogi e chenro no. Johala go kotenegi kod jatelo ma chiro no Felix Obuore gi Emily Nekesa oyango ni mosenindo nogo gi chuore ma oriko wito ngimane kendo ne gin gi buok ka chuore no mondo kaw ringre miyo no ka ok onyiso kata osiepege kaachiel gi johala wetene. Kata kamano Michael Odhiambo ma en jaode owacho ni mosenindo no wito ngimane ma onge ng'ama nonege kendo owacho ni ogolo ringre jaode chon mondo mi oter e kar pango. Sisi wanawake tunahitaji haki zetu. Kama unaona mwanamke amekushinda kwa nyumba, tafadhali achana na yeye, uende utafute mwingine, lakini wewe usimdharau style kama hiyo. Alafu tuna kitu yenye inazidi kuuma kabisa. Bwana yake anaenda peke yake mochari kuleta mwili. Sisi marafiki tuko, tumechanga, tumeomboleza pamoja. Hiyo inafanyika wapi? For heaven's sake, hiyo inafanyika wapi? Hata mngeturuhusu tu kama tungemweka tu kofi moja tu kila mwanamke. Wanaume situheshimiane, tumbona tupigane kwa nyumba kila wakati. Mtu kama amekosea, ita yeye kando, umwambie umenikosea. Lakini tunachapwa hata mbele ya watoto, tunashindwa hata la kuongea. Sasa mnatuaibisha mbele ya watoto. Ndio watoto. Hao wanafanya kazi nao. Waliona nilienda kutoa mili asubuhi bila kuwajulisha. Sasa kulingana na kimila yetu, mili inafaa tutoe asubuhi. Ile zifika hata saa 3 au saa 2. Tutakala asubuhi saa 1:30. Hapo saa 2, lakini leo nitoe saa 1 bila fika kwa nyumba mapema kwa safari naenda nyumbani. E wach machielo mar dak en obile kar chung'od bura manavakolo e kaunti ma Kakamega odino ne miyo moro ma jahigni 43 mawuok e gweng' ma Ematiha igi ketho mar wang'o od jaode. Wirani jaode omedo dhako mar 2. Rayton Lubanga wuod miyo no kaachiel kod jogweng' owacho ni miyo no nomonjo jaode ma jahigni 52 kendo kayo dhoge e moringo odhi e tesend obila goyo lipot. Anyuola ma Bramwell koro ywak ka gidwaro ni ondamo mar chik mondo okaw ne miyo no. OCPD Manavakolo Richard Omanga owacho ni gidino ne achijno e odang'ech kapod gidhi mbele gi nonro. Tumeshtukwa kuamka leo asubuhi kukuta nyumba ya ndugu yetu Abraham imechomwa na mzozo imekuwa katika boma hili kati yake na bibi yake wa kwanza. Huyu bibi amekuwa akisumbua ndugu yetu kwa muda mrefu,
hata wakati mwingine amemuuma mdomo, na kabla ya huyu jamaa kupona tulishtuka ya kwamba polisi walikuja wakamshika wakampeleka ndani. Yeye alikuwa amejeruhiwa, mdomo ya chini imekatika, akashikwa. Mwanamke huyu bado alisema ya kwamba atatenda vitendo ambavyo vitashtua watu katika boma hii. Nimeshangaa kwa vitu yenye anatufanyia hapa, hata sisi tumechoka naye. Ya kwanza alitoa nguo, akafieka mahindi, akakuja kuchoma nyumba, tena sai ndio ameshika shemeji. Kuna wakati mwenyewe ameapa kwa kinywa chake akisema lazima bado achafanya kitu, hata kisha nyumba zote zimechomwa ama mama yule mke mwenza ameuliwa. Nahofia sana usalama wa babangu mzazi ambaye ni yeye anawindwa. Sasa huyu ni mama ambaye tabia yake ayambadani na maadili ya sisi watu wa jamii ya Batamanyini na jamii ya mkoa ya Batoto. Kwa jumla ayambatani. Huyu mama mambo yake yamekasirisha ulimwengu. Do mamalo mogi kata Supreme Court odiochieng' manyoro nochiwo duoko ewi ng'ur mabende nochwale mbelegi ewi pok mar mwandu kaponi joma ntiere keny owere. Eng'eto no ne ging'ado ni ok ochuno mondo mwandu mag keny opog diere kaka nong'ade kinde mamoko chien. En wach mabende osenyuolo paro mopogore opogore koa kuom jopiny. Wawinjane kaka giwacho. Akong ka gi jo court nikech aneno ni weche gigo osemiyo most of women kawo advantage nikech gidhi e keny ka ging'e ni nitie gima gidhi yudo, ok gidhi ni gidhi dak, gichalo joma dhi temo. But God ordained marriage ni ji odagi, ok idhi temo. Ka isehero ng'ato nudwa dago udak, to ok idhi temo nikech ineno mwandu. No, ging'ado kes maber nikech dhano osebedo gi hinyruok mar chuny kuom higni mang'eny kalure wach mane ka ji okendre kendo kochopo sagi magiwere to gipogo mwandugi maromre. To mano osehinyo ji nikech samoro ikendo dhako tikendo kata dhako ma en mang'a, to kisekende ni to mwandu uko kendo ubaro kode diere, mano no ok en gima ber ahinya. Sani piny tek, onge ng'ato mano wacho ni ati ka dhako owuok dalagi owuok nono to biro ka asenyuombe kendo dwaro mwandu no dhi odaga. Koro mwandu no adhi golo kanye? Kech maybe pesa mana agolo ka dhi nyombe anathagora. En ok ogolo kata nduru kata chiel. Koro en odwaro pesa. Odwaro pesa mawuok kanye? An wach do kaka nong'ado nyoro ok support. Ikor ka kora neno ni kana nyuomo dhako nitiere kama noyuda. Maybe ne wayudore ka an bende naonge gimoro, embe obiro ko onge gimoro. Wasedhi kamano ma kochopo ni kata koro aweye kawuono taweye kan gi siling 50 no emwapok kode. Odhi gi matin, adong gi matin. En wachno mabende wadwaro ni mondo wamed kolo matut kaluwore koda paro maka kod kacha mabende ogol koda jopinygo. Okil machiegni antiere koda okil Julius Juma e studio odhiambo masani ka bende wang'iyo kata wakolo matut mano ng'eto mabende do nogolo. Iwinjo kaka jopiny wuoyo, inyalo wachang'o mana mawiye kapok wadonje twak? Erokamano ahinya. Awinjo kaka jopiny wuoyo kendo awinjo afwenyo ni jopiny sani gin joma riek kendo ginyalo wacho gima giwinjo ka doho wacho. Tiende ni gimbe giwinjo kendo gi understand. Mane gima nyalo wacho sani. To kanyo bende kane ng'eto nogoli nyoro, ji mathoth ywak ni en ng'eto mabende ohinyo joma mine. En gima ohinyo joma mine koso king'iye ng'eto mar 50 ni? Ohinyo joma mine nikech gimomiyo ng'eto no keti. Tiende ni kane pok waloso katiba ma wan godo sani ma 2010. Chik mane nitie chon ne wacho ni ka keny okethore ma ji owere, to mwandu mane oyudi e kenyno ipogo kaluwore gi kaka ng'ato notiyo kiloso mwandu ni. Tiende ni ing'iyo gimiluongo ni contribution mar ng'ato mano loso godo mwandu ni. To kane katiba ma 2010 obiro to nitiere kare 45(3) mane wacho ni joma nie keny romre sama gidonje keny kendo sama gine keny kendo sama giwere ka keny okethore. Koro wachno nomiyo paro pogore ne ji paro ni bedo ni ji romre ni nyiso ni mwandu bende ka ji pogo to nyaka ji pog marom. To doho manyoro Supreme Court no wacho ni ok en kamano.
sheria mane wacho chon ni mwandu ipogo kaluwore gi gik ma ng'ato otimo kiloso godo mwandu no ema pod tiyo nyaka sani. Omiyo duoko mano wach nyoro ni e kes no ni ne jogo dhi pogo 50 ne luwore mana gi teko kata mijingo kata yo mane mama no gi jaduong' no noloso godo mwandu go. Kendo ni ginte kot no neno ni ginte ne gin gi contribution sama iloso mwandu go. Yes. Moko nyiso ni ng'eto mamoko mabiro bende koro ibo ng'ad kamano. Apana. Macha ne mana kes no kende. Ka nitie kes moro machielo madhi chakore kiny, ibiro mana ng'ini ji ariyo gi sama giwere gi ang'o mane ng'ato ka ng'ato timo ka niloso mwandu gi. Okil gima bende ng'ato bo penjore sami wacho ni nyaka ichiwa ne nonro ewi mwandu ma ikelo kata miloso. Tibo yudo kan tiere jomoko ma ok kel kata ken pesa to ntiere yore mamoko ma bende osiro godo. Ere kaka eto koro obo dhi edo ma wacho ni an atima achiel ariyo adek. Ere kaka obo chiwo neno mare. Gima chik wacho ma doho bende ng'iyo en ni yo tendani mokwongo en ni mwandu mora mora mokel kata ma ji oloso e keny iparo ni okele e yor pesa. Iparo ni mwandu ni olosi ka jok molose otiyo gi pesa. To doho kata chik bende ng'iyo ni nitie yore moko ma samoro nitie joma gin gionge gi laini mar yudo pesa. Lakini nitie yo moro ma embe no onyalo tiyo godo sama iloso mwandu ni ma mi mwandu ni gerre maber. Kwa mfano inyalo nongo ni ng'ato achiel en okelo pesa to ng'ato achiel en ema kata ken gerot to en ema ng'iyo funde en ema timo supervision. Ng'ato achiel en samoro kata ka gine ot ka ng'ato achiel ema samoro nigi biashara makelo pesa kata samoro ema ondik tij mshahara to ng'ato achiel temo dong tiyo tich nyithindo emo dong tiyo tich ot emo dong tiyo tich dala emo dong tiyo kata tich puothe ma joge ni godo. Koro kata tich makamago chalo mag tich lwedogo bende inyalo ng'i ma kot ng'i value marge ma wachi ni kata beni ng'ani en ok ogolo pesa lakini tich mosebedo kotiyo dala niendi en tich ma wanyalo ng'iyo ma wachi ni en wanyalo kata miye % kata 30 kata 40 kata 50 kaka manyoro no jaduong' cha en ema ogero ute mane wuoyo kuome ka. To mama ni no wachi ni kot no neno ni mama ni embe nitiere seche moko ma kanotiyo to noolo loan to chulo godo school fees na nyithinde. Koro mano contribution mane kot wacho ni embe ni contribution no nyaka miteko. Kamano. Ema bende ji pod doke mar 50 nikech giwacho ni kata ken mar joma mine kata ke ng'eto no miyo no dogo miye moro matin kopogore gi mane dichuo yudo. To kaluwore ni dichuo eto okelo pesa to gik motimo e ot ma ok en pesa mikwano go eko bende ng'eny kendo dhuro kende momiyo koro dala no iluongo ni dala. Gima dona wachi en ni ok en chik ni sama ji ariyo onyuomore to automatically giromre e pogo mwandu sama giwere 50-50. King'iyo history mar kes ni nochakore e high court. High court nomiyo mamano 20%. Kato mamano dhi e court of appeal. Court of appeal omiyo gi 50-50. Kato jaduong' cha ochako dhi Supreme Court ka ok omor gi duoko mar court of appeal. Supreme Court odhi oyie gi court of appeal owacho ni gino bed 50-50 nikech contribution ma mama ni no make. Supreme Court no ng'iyo mowacho ni embede en contribution man gi teko ma ok koro wanyal ng'iyo jaduong' ni nokelo pesa kende to mama ni tich motiyo. And then gima be ne onego wachak wang'e kes ni magi gik manotimore chon. Magi udi manoger higni 90. Tiende ni kane jaduong' mama cha nowacho ni en olo loan mar 180 omiyo jaduong' ni omedo pesa migero godo ot. Kendo chaka wacho ni noolo loan ochulo godo school fees. 180 machon ma 90s en pesa mang'eny opogore gi pesa masani. Omiyo kot nong'iyo mowacho ni 180 mano olo loan chon chamo omiyo jaduong' cho ogero godo ot. Kane odong' kod pesa no neno kotiyo kode ka ing'iye kawuono no nyalo bedo pesa maduong'. Omiyo 50% mano miye no miye mana ka kot bende no bedo oneno kendo yie ni contribution mare oromo gi 50%. To ken ni seche duto samora mora ma kes ma kama odhi e court to biro bedo 50-50 ok en kamano. To ma bende ang'e ni selero kanyo kiwacho ni ok en mana ni en gima hinyo joma mine kende. Nitiere chuo moko ma bende ng'ama miyo ema tiyo makelo pesa to dichuo bende osero e yore mamoko. Chuo nyalo ywak kaka kes no wuok nyoro nikech ng'enyne nenore kata parore ni joma chuo ema tiyo kende ma kelo pesa kende ma gero mwandu. To nitiere cases moko be kata gibed ni gitin to gintie ma joma chuo onge tich ma samoro ma gitiyo malongo makelo mwandu, lakini ng'ama miyo ema tiyo kende ma yudo mshahara kata ma yudo income mag ohala. To kotiyo godo mogero godo gik makamagi to seche ma giwere
ng'ama dichuo cha ni bende gi ratiro mar wacho ni bende ne wan kodi wadak kodi ne jaoda mwandu gi ne wagero kodi wang' achiel. Kore bo dware kama en gi ratiro mar mondo pogne mwandu mar mioni. Nitiere kuonde mamoko ma bende ng'ata neno ka orona ote ko wacho ni kaka jowasunge ahinya giketo ga winjruok sama gidonje keny kendo gindikre ni pesa na maloso kata mabiro godo magimeka ibende mibiro go magomeki inyalo lero no matut wachno. Wan gi sheria miluongo gi dhongere ni Matrimonial Property Act, tiende ni en sheria marito weche mag mwandu molose keny. Sheria no wacho kata kwano gik ma iluongo ni matrimonial property. Gik miluongo ni matrimonial property gi kende ema ng'ato nie gi ratiro mar wacho ni pogna. To gik moko luongo ni matrimonial property sheria no ng'ato onge gi ratiro mar wacho ni pogna. Mar ariyo sheria no wacho ni sama ji donje keny oyienegi donjo e winjruok magi wacho ni gini mara mara kopo ni wawere to mana biro godo gi adokgo ibende mane biro godo ka idokgo. Sheria ma wawuoyo kuome mane kot ogolo duoko ne nyoro wuoyo mana kuom mwandu ma jogi oloso ka gin e keny. Mwandu mibiro go ok wawuo kuome bende ok donj ka. Mwandu ma uloso samoro ka usepogore, ng'eni samoro jomoko pogore ma gidhi gibudho bang'e koka giduogo chako law mwandu. Mwandu miloso bang' kusepogoru bende ok wawuoye. Wawuoyo mane mwandu ma uloso e kinde ma udak kanyachiel e keny. To ka uneno ni samoro iluor rachne ni gimomiyo sheria no samoro nyalo bedo marach mamora neno ko wuok kacha kowacho ni ji onego bene ka ji odonje keny to ji donje keny ka ging'e ni gidwa dak. To nekech ngima modak e sani ang'e gik moko minyalo ng'eyo mbele be samoro nyalo bedo matek. Sheria oyie, sheria ma wacho ni Matrimonial Property Act no oyie ni unyalo donje winjruok mo wacho ni gik makama gima mara kopo ni wapogore tadokgo. Kamano mano wakaw kuom wazunge example miwacho no. Okay. Mama ebo tiatia makare nikech mana kaka iwacho no en miyo mowacho ni tie jomoko makoro donje keny ni en ong'iyo mwandu modhi yudo kanyo. Kidonje keny king'iyo mwandu midhi yudo kanyo nyiso ni mwandu no already entie. Mano mwandu miyoge godo gi ratiro. Mwandu ma ine gi ratiro en mwandu mudhi loso gi jaduong'ni kata gi mamani. To kidonje keny ni nikech ineno ka mwandu moko mamano nigo kata jaduong' moro nigo kore dwani donj kode keny mondo kuponi upogoru tikaw mwandu go mago ok matrimonial property. Matrimonial property en muloso sama une keny. Erokamano inyo kila neno ka sawa urumo mana wach ni mogik kaluwore koda duoko no kata ng'eto no. Erokamano ahinya ananyalo mana puonjo jokanyanam ni sheria chik manogol nyoro ok omiyo ji gimiluongo ni blank check ni samoro amora ma udonje keny to in gi ratiro kidonjo king'eyo ni adonjo ni itawuok gi 50%. Kik ibed ka in gi paro makamano. Ng'e ni kidonjo keny to ti mana ka gima in kendi to kopo ni pogruok obet tibiro ng'i ni in ikelang'o to ng'at cha nokelang'o eka ipogonu. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mana kanyero Julius Juma ma bende lero no matuta wachno ero mano mar ng'eto mado kaluwore koda pogo mwandu mag keny. Kik idhi mabor pod waduogo gi mathoth e weche manyien mag ang'ich welo. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba da getinya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Umbogo tabwatire baka. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Aseka njutata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Ego sori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende mbu wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed.
No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 *447# to get My Family is Blessed. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao twigi. Machiegni kendo jolweny ma KDF kod jotije ka tiegruok mar jolweny kawuono obedo koda nyasi mar dhialo tijegi e kar dak makare ne jopuonjre ma pacho ka kod mawuok e pinje ma oko. Nyasi no nokelo kanyakla jotelo ma kar tiegruok no kod jotelo e mbete mopogore opogore mantie pacho ka. Nyasi no mar nyiso kit tich mar jolweny go no bagi e kar tiegruok ma Joint Command and Staff College ma en mbalariany mar jolweny pacho ka. En nyasi manokelo kanyakla jopuonjre ma pachoka kod mago ma pinje ma oko ka thor wach margi en dhialo pogruok mag oganda ma bende kelo ji kanyakla. Nyasi no notelie kod Major General Eliud Mbugwa Kinuthia. Today's function was just to showcase what each and every community does, what our culture is composed of, which we have seen is very, very varied in the clothing, in the food, in the artifacts, in the music, in anything else that you see that is different from you, then that is culture by itself. Kategrok no nigi jopuonjre mawuok e pinje modhuro moting'o nyaka mano mar Nepal mantiere Asia. Nyisruok makamano tango okenge mag telo e kind jolweny ka gichiwo tegruok makawo dweche 11. What is significant is that it has brought together cultures of various countries, even within the country, a lot of communities. So today we are celebrating the diversity that brings unity in this college and also within the country itself. Piny Kenya osebedo kamedo tekrene mar lweny e kinde machien e yor jiwo kwe e kind pinje mag Afrika. E higa mokalo, piny Kenya nooro jolweny e piny Democratic Republic of Congo mar konyo e keto kwe. Nyasini itimo higa ka higa e kar tiegruok no mayudore Karen, Buore, Nairobi. Migao mochung'ne mwandu mantiere bwolo kod magnam koro jiwo jopith rech mondo olu chike kod lony mag pith rech mar geng'o lal madipoka giyudo ka gidhi ataro mar lony mowinjore. Jip makamae biro tone jopith mag rech moke kaunti ma Kisumu kod Homa Bay yudo lal mar omenda mahau bilion 1 kaluwore kod atho mar rech e cages. Ray Polo nigi mathoth. Jopith rech e nam lolwe mane oyudo lal ka rech buora notho e giko higa mokalo pod temo ywayo geno mar duoko pith e wang'e. Migao mochung'ne lupo jiwo jopith rech mondo oluwo kenge madwarore kendo oti kuom tudruok gi jolony e weche mag pidho rech. Watu wapewe maelezo na mafunzo kwamba ukibeba ile kiji yako na kupeleka kwa maji inataka na utaratibu. Aput maneno notho mar rech e nam lolwe noyango ni gik mane nyalo kelo tho rech gin kaka chilo mawiyo rech, muya matin, lit mang'eny e pi nam kaluwore kod lokruok mar kor lwasi, pidho rech kuonde mathany kaachiel kod koso lony makare pith rech e kind rem mamoko. Kuna wengine ambao wanaweka pale ambao haitakikani. Pale ambao maji urefu yao iko very kidogo. Sasa tukiwa na ile uchafuzi ambao ikitokezea inaua samaki. Kaluwore kod lipodno, jopith rech noyudo lal mipimo kod omenda mohingo milion 900 ka jopith ma Kisumu County ema noyudo hinyruok marach e ufukegi kuom lalo omenda moheo milion 800. Lal makamano bende nonyiedhore Homa Bay County kama jopith rech nowito milion 43 kaluwore kod tho mar rech. Piny owacho jiwo jopith rech kod jolupo mondo orit chike mag bero alwora mar nam kendo gisik ka gigwelo pach jolony kinde ka kinde mar geng'o midhiero mar tho rech e kind mamoko motenore gi jiwo mwandu mag nam. Ray Polo, Ramogi TV.
naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Antiki kumokoma anasechanone. Tingeni samoro? Jumanchore mana miotit? Samoro sanigin gisetiko watap kichon. Machiegni weche mag tuke kumatima Kariobangi Sharks no dhiamodhi gola chiel gi Bidco United e tugo mar lig maduong' ma pacho